kama intiere karka kaka kupet jopuonj manono penj tieko thuolo malach ahinya bende karito kata ka giywago mondo mi ochulgi. Use uso jopuonj kata rem chwalo dwachgi kaka dwarore ko sirkal emo kosebedo ka miyo winj madwarore un kaka riwruok mano mar kupet. Nyamiya kuom ranyisi kata ang'eni in kama inyalo lose mane kaunti ma Kilifi osechalo nade kotenore kod jopuonj gi ratiro magi kod nono penj kod chenro maluwo toka penj mag piny Kenya mangima? Kuom ndalo mathoth, erokamano. Kuom ndalo mathoth sirikal osebedo ka sando jopuonj madhi nono penj sana. Jopuonj marito penj osebedo kata Kilifi, japuonj rito penj gi dho ngere ni under very tight schedule. In fact, sirikal rito japuonj moloyo nyathi matimo penj. Kendo jopuonj osebed kitero ng'wech kaka last year nochun nyaka jopuonj gi rito penj nyaka ing'eni rito NEC en independent body. NEC ok ondiko jopuonj. NEC donjo mana e contract gi jopuonj sama nyithindo dhi timo penj nikech jopuonj gin professionals. So NEC donjo e contract gi jogi mondo gidhi gikony NEC rito penj. To still jopuonj madhi rito penj mag NEC ibudho kapok ochul. Aya, ka gitieko rito penj, jopuonj chako wuok dhi nono penj. E seche ma giwuok gidhi nono penj, onego bed ni imiyogi pesa kaluwore gi kaka ginono. Namba 2, onego bed ni imiyogi transport mare. Jopuonj gi osebedo kadeko kapok ochul pesa. Ma kata last year ne ochuno mwachako wuok mwadhi ma jotendwa ma national odhi moromo nyaka gi NEC officials mondo giwach kaka onego ochul penj. To NEC officials ne ywak ni pesa pok ogol negi gi sirikal. Manyiso ni treasury ema budho kapok ooro pesa kaluwore gi NEC official. Wan ok wadwa ng'iyo ni sirikal ema odeko kata NEC official ema deko. Wan wadwa ng'iyo ni to jopuonjwa bende irito maber kaluwore gi kaka onego oritgi. To ka ochopo kama level ma koro ok birit jopuonjwa, to wan ochomo kama wadhi nyiso jopuonj ni kata Kilifi wabiro nyiso jopuonj ni koro weuru wach mar nono penj, weuru wach mar rito penj mondo sirikal omany jok ma ginyalo contract manyalo timo. Watimo mos wawito awawiti kanyo Opolo Kupolo. Inyalo mana dhi nyime kapo ni iseduogo mondo mi itiek mana kama nilero. Aseduogo. Sorry. Temo nyisi niya, nitiere kaka ogik e level mwadwa nyiso jopuonjwa ni kopo ni sirikal ok nyal kawowa serious, sirikal ok nyal tiyo kodwa kaka onengore ondiki ni onengore girit jopuonj, to wabiro kwayo jopuonjwa gi muolo ni wene uru sirikal mondo koro tino kendi. Gidhi gimany jogegi ma ginyalo tiyo godo mondo gikel gindiki odhi orit penj mondo wang'eyane kaka penjno ibiro riti. Namba 2, gidhi gimany jogegi ma ginyalo mondo giter odhi onon penj mondo wang'eyane kaka penj biro nonore. Nikech sirikal osebedo ka kawo jopuonj kaka second priority, ok kawo jopuonj as serious professionals. Emomiyo kata chudo margi iyudo ka chudo mimiyo jopuonj ok en chudo ma make sense. Jopuonj osebedo ka timo gini nikech japuonj chunye en mar konyo, lakini gihinyore. Opolo, debed ni une ma sirikal pok oneno kaka jok ma serious kod rito ratiro mago mag jopuonj, nimar ka gimoro amora timore matin jotendwa oseringo chopo e kar jot ma jatend piny Kenya, weche gi nyalo bedo kiloso kuonde mopogore opogore. Debed ni sirikal bende omakou kod telo mar kupet duto mafuanda ma kaka unyalo yweyo onge gimoro amora kutemo ng'uru matin. Nyocha ka nolose weche mag finance weche mag udi kata omenda ming'ado mago mag udi mano mar housing levy, ne jotendu nowuok